Machiegni kendo nyakora mogik kana singo ni purwan gi weche mamoko weche manyien mago imore magi again. Jopiny e gweng' ma Ngoya apa Kakwajuok e kar chung'od bura ma Karachuonyo ogolo ywak kaluwore gi medruok mag ong'eche e gweng'no ma giwacho ni tamo gi tayo chenro magi mag pur kendo nyalo biro miyo gweng'no bedo kod kech maliyo. Jopiny go ywak kad gidwa ni migawo ma ochung'ne rito le mag bunge oresgi kaluwore gi midhiero ma gineno e wang' ong'echego. Ali Abich noluwo wach nyakora mogik kendo loso gi jogweng' ma koro ywak kendo mae sigana. Kakwajuok e kachud bura ma Karachuonyo jopiny ok osebiro kodak kod kwe kuom higni mathoth e mieregi kaluwore kod medruok kod monj mag ong'ech e alworano. Ong'echego modak e bunge manitie e gweng'no jopiny ywak ni otamogi puro puothegi, olembe ma gipidho e mieregi kaachiel kod kothe mamoko ma gipuro e gweng'no. Ka mine wacho ni ong'echego wang'gi tek kendo chayo joma mine kaachiel kod nyithindo e alworano. Katedo ka ne wanyalo puro miyud njugu kata gunde malo 10. Kuonde mane wapuro njugu gi sani ninda to mana nikech ong'er. Tinde nyocha koro waamua ni wapidho olembe. Olembe gi be gisefwenyo ok nyagi ka omo ni nyakni to osegolo kata nyathi ok inyal we dala. Ong'eche gi ochajo mamine moloyo. Kata ne kiting'o gimoto dwa mano gori kuomi. Jogweng' ne wacho ni chenro mag pur ma gisebiro ka gitimo ema gikonyore go to ong'eche otamogi e chiemo maonge kaka ginyalo konyore e ngimagi ka bende giywak ni kata mana chiemo ka giwe udi to ong'eche go donjo macham te gino ma koro miyo gidak kod luoro. Wasedak gi chandruok kuom higni 5 nikech ong'eche gi osebedo ka chandowa ma kata waketo gik moko e puothe to ok wanyal keyo. Ong'eche gi chandowa ma kata mawembe manie miero ok wanyal chamo. Obed gi manade gidonjo nyaka e udi gikaw nyaka chiemo. Kiwe dhot nono odonjo oketho gigi ochamo chiemo ma in go matin no. Nyithindo be oluore ka nyithindo neno ringo ma ok bed kata machiegni winy matindo gichamo. Jogweng' ma Ngoya wacho ni e kindeni ma koro oganda dhi nyime kod chenro mar iko puothegi ne komo gin kod luoro ni onge gima biro wuok e puothegi ka gikwayo bad migawo mochung'ne rito le mag bunge mondo oyie oresgi. Koro akwa ni sirikal mondo okonywa e wach ong'echegi kata kidarogi kata kitimogi nade gin ging'eyo kaka ginyalo timo. Ong'echegi ok miwa kwe e dala ka. Kipuro tipuro nong'er. Iyudo ka samoro ionge kiduogo tiyudo ka drisa nyaka mi loro. Iyudo ka ong'ero yawo donjo e ot. Ng'ama miyo kidwa yawo dhoot mondo mi donjo e ot. Iyudo ka ong'er dwar mondo ataki. Ok en gima ber. Koro wakwa sirikal nikech gin ema ginyalo daronwa ong'echegi mondo gikonywa minegi nikech karwa kama nwapure njugu. Ng'ama miyo kopo nopuro njugu en ema nyalo konye. Apisa e bad migawo mochung'ne rito le mag bunge e kaunti ma Homa Bay Jackson Kibor okoni ng'ur mag jopiny osechoponegi kendo gibiro oro apisas magi e gweng'no mondo manye yorego eko inyalo buogo ong'echego. Tumeweza kutuma timu yetu huko na wameweza kusaidia wananchi huko for several days na pia eneo hilo kuna mambo ya hyenas wameingilia mambo ya wakulima usiku. Pia hapo tumeweza kuwasaidia kwa kupepa traps. The situation is under control. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Koromogi ong'eche ma Kakwajuok olokore arife winjo ni giyawo nyaka dirisa kaluwore gi jodak makono. To kang'eyo ni en kanye mano ong'eche duto e pinyni obede romo.